kowacho ni wachne mar broad based government okelo yotie moloyo mondo mi wabedi ei sirikal. Gik mani winja kwanogo na kwanogi ni mbele kanyo kabiro kendo walokre kaka jopiny nikendo koro gine gik makoro wachinye mach nikech koro iwa wang'. Mago gin giwa mwaseyudo yango ei sirikal. Bede sirikal en gima ber. Ang'eno dhi medo jiwa ni mondo mi wabedi ei sirikal nikech waduto wachulo osuru to kanyo bende kuma dongruok nyaka bedie. Tom, iparo nade inyalo lieko no gima di pachi ineno ni jatend piny onego bed ni mulo kotudre kod weche mag arita Kenya mangima borders magwa kaachiel kod counties makaluo esechegi ma siasa osebedo ka tedre kendo ji osedonje siasa ng'iyo ni higa mar 2027 di pod bot nigi abura. Ingene gima duong' ma anaparo ni jotendwa nyoni obedo wacho no wacho be jatelo nikech ano ka ng'eyo modhi wacho but gima paro ni de ber kabisa mang'e ni nyaka wuoye en kwe gima kwe nyalo kelo kendo kama kwe osokete kama kwe ogole kama kwe okete. Namba 2 iweche ma osotimregi dako timre ka onge kwe kata osiep mani kinde gi jakom dagi timre kendo ji dako neno mano gima ng'e ni kaber obro wacho. Weche mag nam lolwe kata security mar pi to en gima koro en owuon nam nyocha wawe thuolo